Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi pinyo wacho ma Kaontis ma kaluo kwa mondo mi oket maino e keto mwandu ne chenro ma johala ma itimo e alwora mar nam bero ngima jodak mantie alwora mar nam Lolwe. Mawak Jalop Jakom matendo ganda luo kata luo Council of Elders Jaduong James Ayaga. Jaduong Ayaga wacho ni nam mar Lolwe ni kod mwandu modhuro manyalo konyo bero ngima oganda luo to mana ka oti kod geyo makare ka koro dwaro mondo tend Kaontis oti machiegni kod jotend dhowedhe kata BMU mar manyo mar tiyo makare gi mwandu mosegere alwora mar nam Lolwe machalo kaka kar kano rech manitie Lwanda Kotieno e sub county mar Arieda e county ma Siaya. No Lwanda Kotieno kinde romo mano bedo godo gi jokanya sekta malupo kotende dhowedhe nembe makono. Mondo oganda luo sani olay emphasis gichak tem matek mondo dho nam mondo nam obed gi okel gi dongruok maonge setting. Our gombo ni the county government mondo identify the BMUs nikech mano e industry maduong' ahinya mani oganda luo mani piny luo maka the governor and the scheme identify godo ni keto priority on that waparo ni gimadang mono oganda luo dongore pesa ni na mang'eny kendo jothurwa ka depends so much on to giseyudo apani chakre sani obedo jomoriwore kanyachiel wang'e gima wadwaro nam omiwa wadongre gi nam nyithiwa duto mondo wa make sure ni wa engage the activities modho nam. Kwa ng'yo mago mag pur nyakuram ga jong wateri nyake county